Osara nyakora magejwang kendo machiegni winj kendo ne weche manyien mag migago mabiro ni kamomogode koda ore mondo mi yudgie ng'ene nyaka sani gik mage mosebedo kanyo ka timore weche manyien mag migago sani makorom kanyo saa 7 mano mar odiochieng' wabiro kanyo menyo counties mopogore opogore matimore bor Nairobi ka matimore e pinje maoko bende wantiere godo karka kore mana ni wan kaka iti koda kawangi koro wadakelo ni gigi mondo in bende koro inegi achiel kachiel kama gintiere odiochieng' ma kawuono ma gik mathoth timore to mogo bende motenore kod mago mag alam mago ne ringre kata ne ji 52 manowito ngimagi e masira mar apaya mar Londiani ma bende dhi nyime wadhi bedo kata ka warangogi e kind weche mamoko manyien mabiro ni odiochieng' ma kawuono motelo ne weche manyien magi thund weche. Alam ne ji 52 manowito ngimagi e masira mar apaya Londiani itimo e alap ma Londiani. Jotendo kwach kich kod duol mar Communication Authority inono kuom kuo mar penj mar klas 12 maiga mokalo. Wakele Simba ka polis koro kwasekele gikinyne kiyojie to yienwa ne nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Jodak Manyalenda nomonjo tesendo bila ma Jolomino ka gidwaro achich moro mondo ful kuma japuonjre mane omako nitie. Arwak ni machinya koro magajwang' e weche manyien mag migago nyinga Cleophas Oluoch te kisumo kanya kwar mokeu nyaka sango akelo ni weche manyien gi kora achiel kachiel yud gi mbui mar YouTube mar Ramogi TV e Facebook mar Ramogi TV ote machuok bende yoro na SMS en 3600 miwapachi kote kod weche manyien ma wakelo ni e migago makoro chakore sani bed koda nyaka giko wadhi kaunti ma Kericho. Jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro telo ne jotelo mamoko e alam mag ji 52 mane owito ngimagi e masich apaya e gwenge ma Londiani manotok trailer lwar kuomgi. Jotend din oriwore kanyo koda wede kod osiepe e alamno mitimo kanyo alap ma Londiani odiochieng' ma kawuono ka wadhi kanyo achiel kachiel mar nyaka kaunti no ma Kericho mondo yud ni mathoth kadhi nyime ka nyaka sani nitiere jotelo makoro bende oseyuro kar kanyo maling'ling' ni kanyo Aaron Cheruyot senator mano e kaunti ma Kericho koro loso sani wawinjane kaka chenro dhi nyime Londiani. Wananchi watakuwa wamewasaidia mzigo kidogo. As my humble request to you, Your Excellency, na mimi najua serikali yetu inawasikiza. Ya pili, Your Excellency, ukisikia hili jambo ambalo pengine tunazungumzia sana kuhusu hiyo hospitali ambayo tunataka hapa, sio kwa sababu tu ati imezungumziwa kwa muda, but the truth of the matter, Your Excellency, kama vile nafikiri Mheshimiwa Hilary alikueleza, this highway, barabara hii ambayo inatokea hapa Londiani na teremka mpaka Moroni, pamoja na hii kuanzia Mausami kama pale Total kuelekea Kericho town, ni barabara ambaye mara nyingi huwa kunapatikana ajali. The road is well built, na kwa hivyo mara mingi madereva wanafanya makosa, they overspeed. Like the time Hilary was speaking about 2019, we lost over 40 people. And if we had a working hospital, a proper hospital that has a trauma center, most of those lives would have been saved. So Your Excellency, ni vizuri ambapo wewe umekuja siku ya leo, you are accompanied by the Cabinet Secretary for Health, together with the PS, Harry Kimutai. On 20th of October, you're coming back to this county to celebrate UHC during the Mashujaa Day together with the President. If on that day, Your Excellency, or in the week leading to, part of the programs or the projects that will be unveiled will include Hospitalia Londiani, as a people, we will really appreciate. You have seen the difference between good countries and countries that are not properly run, Your Excellency, is that they learn from tragedies. We need to learn, Your Excellency. Ndio watu wetu wasikuwe wakikufa kiholela na hakuna pale wanaweza kujisaidia. So that's our humble plea. Nataka tuombe kwa ruhusa yako waziri na PS wake wafanye ile mipango inatakikana ya procurement na hiyo ingine, ndio hiyo siku tarehe ikikaribia rais aje aweke muundo msingi ama a break ground for the building of that hospital. We will really
appreciate, Your Excellency. It will mean a lot to these people. I don't want to speak for long, but nitasema tu jambo moja kuhusiana na hii mambo ya ajali, Your Excellency. Mimi nasikia viongozi wanasema kwamba tuweke polisi, tuweke NTSA, turudishe sheria na kufuata nao. That is very true. But over and above that, Your Excellency, countries that have succeeded to reduce road deaths and accidents are those that punish people that commit traffic offenses. The problem with this country is that people get away easily with killing people on the roads, with causing accidents. Watu wengi wanaumia na maisha yao inabadilika, but there is no firm punishment. I want to ask Your Excellency that your cabinet minister ambaye ako hapa Kipchumba Murkomen, that you consider making it more stringent and more painful for drivers who drive recklessly on our roads. Sio mambo tu ya kusimamisha ati polisi na kuweka NTSA. Other countries have tried, by the way. In fact, other countries, nilikuwa nasoma sijui nchi kama Nigeria ama ni wapi, walienda paka wakashonea polisi longi yenye haina mifuko ati ndio wasichukue naitwa nini? Hongo. Lakini haikusaidia. This is a modern world. Make use of technology. It is possible that every driver weka cameras across all these major highways na mtu akuwa anapata instant fine. Hawa viongozi wanatembea and they know that in other countries when you overspeed, ukipita tu pali imeandikwa 50, ukifika 55 you are fine. Mtu ambaye anakuwa reckless kama hii malori, wengi wao wanaweka free sababu drivers wanauza mafuta. Alafu wakifika Mau Summit wanawekelea free ndio wanakuja kubonda watu hapa. Such people should be punished. If we begin to punish and make it difficult, it must be painful for people to lose lives, for you to hit a boda, for people to have their lives changed because of ile makosa ambaye watu wanaendesha vibaya. So maybe Cabinet Minister Murkomen, consider whatever traffic fines we need to upgrade as Parliament. Sisi viongozi hao wako hapo wamesema wako tayari. Nyokoro magajwang mano Senator Makeri Choron Cheruiyot omeduloso kanyo kaluwore koda masira marapano manotimore mano juma mokalo chieng' tich abich mano okawo ngima ji 50 kod 2 mano lam ma nyokoro magajwang nyaka sani jotelo mochopo kar kanyo mano moting'o jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ineno kanyo jotend migepe ka gintiere kar kanyo ka gibiro kanyachiel mondo mi giriwre kod oganda mawuok e kaunti ma Kericho e alwora mar Londiani kuom ywago mago achiel mago jogi mano wito ngimagi mane timo ohala kaachiel koda ka jowuoth mamoko maromo kanyo 50 kod 2 jomamoko mantiere kar kanyo wano jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth mano Susan Nakumincha kaachiel koda ka governors mopogore opogore wano kanyo governor ma Kericho ni kanyo, governor ma Nandi wano Stephen Sang kaachiel koda ka jood bura mamoko ma bende kinde mabiro dibedo kanyo bende katwak kod jopiny achiel kachiel kanyo ka dinde mamoko bende chopo kar kanyo mondo mi girangane ni alama kamano dhi e yo machalo nade. Jofwamb mago go tach kanyo kendo ang' oduogo mondo mi wakonie mathoth matimore kanye county no ma Kericho odiochieng' ma kawuono e weche maje ma pod biro pod ang' wan kanyo mondo mi wago tach kinde ma wawinjo ka jalup jatend piny Kenya loso ang' warangiane achiel kachiel. Wasud nyime kendo koro wadhi ane sani warangane weche mamoko makoro bende loso weche manyien odiochieng' ni ma kawuono. Jopiny medo mana golo pachgi e wi doho mano wito oko wacho kanyo ni yiero mano mag jolup jotend migepe manyo yang kanyo koda mano yang ni en ataro mar chik. Jopiny go puoyo okang' mano mar doho kuom okang' mano kao mano ka giseyo ng'eto ma kamano. Mano bende wadabedo kanyo ka warango ni en gigo ma bende timore alwora mopogore opogore. Sano wanya winyane kaka jopiny bende koro ne loso. Do no ng'ado ni CS mancho yier ogo piny. An kaka ja resident mar Kenya ka dagombo neno ka president otimo gima nowacho nikech ker nowacho maber ni court nyaka miluor kendo court nyaka bed independent. Wadwa neno ka gima president wacho bende otimo nikech kata mana chien ka waneno ka bill mantie manokalo no go piny gi court to kodho ka fil bedo omedi koro chopo sama kodwa ng'eyo ni adier ni kanye kuom sirikal ma wantiego ni.
wach CS mag koto wacho ni onego okalo kogo wa support nikech jogo se chiemo office kabisa. Chakre ne gidonjo office en chiemo ma gichiemo kata mbui king'iyo jotelo manoket ni gin CS e mbui onge tich magitimo. Picha magichwado ka gidhi e pinje ma oko to piny tich monego bed ni gitimo koni onge. Koro wan wachno wakwedo kabisa. Gise chiemo romo gi giwene jopiny be koro chame. The same executive go nya neno kata ka Mudavadi nyocha ka court ochungo wacha bill manyen tiembele ma nye gisekete kokgi. Nya neno ka gidhaw gi jodo kabisa. Wadwa ni chike wa Kenya ka mondo mi oluor. Onge ng'at moro mi wach ni en wi chik malo to jomoko nitie e tie chik malo piny. Omiyo wach ni kocho timo gima ber. Mano ne en garama ma hinyo jopiny. Kech ka no osewacho chon ni chief administrative secretary gin gi jok ma onge chik. E ang'o mi iketogi e tok chik to Ruto nodhi mbele mondo mi odhi adhiya kodgi mbele. To wadwa ng'iyo to ka Kenya ka Ruto tiyo gi chik machon koso tiyo gi chik manyien. To ka chik machon wadwa keto wang'wa kaka jo Kenya to chik machon kot mano ng'ado ne chik mano ng'ado ne bura ni noyombo free and fair ma weche mane Raila otere kot mago ne oteya ka. Wadwa ng'eyo ka en be magegi be gin oteya koso magegi to pod odwa dhi adhiya mbele gi tich. Kenya waneno ka kata manyo riemb nyoro ka weche manyo riemb nyoro mar financial bill ka nyo aneno ka IPRA bende nyo timatima wang' teko ka giwacho ni nye kot pod ok osav gi any letter. Omiyo wadwa kwayo chik jok mantie sirikal mondo mi giluoro chik do mondo mi owe thuolo tije. Wawe keto do mondo mi do wachalo joma keto do e jela. Wawe do bed thuolo mondo mi tiji kech gin independent body. Kama chalo nyakoro mga juang jotend duon bura mano mar UDA medo kwedo do kuom gino magiwacho ni do thiro chenro mag piny owacho kaluwore kod chike mago magigolo. Kagilose gweng' ma Mosocho mane kar chung bura ma Kitutu Chache e kaunti ma Kisii. Seche mane koro gindiko jokanyo manyien mag UDA, jotelo go kotele kata kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala wacho kanyo ni kalo chik paro mar omenda dhi bedo kare kata bedo ni do ochungo kete tim. Jotelo go bende nokwedo riwruok mar Azimio e chenro gi mar pango ng'anyo kendo chieng' tich abich mano ka giwacho ni en sama koro jopiny onego donjre chenro mag gero piny. This is the only party that will drive the agenda of this country forward. Tunaomba mahakama zetu ziwache kutumika kwa kusimamisha miradi ya serikali. Kila wakati serikali inataka kufanya maendeleo, wanatoa court order ya kusimamisha maendeleo ya serikali. Sisi tungependa kuomba kwamba mahakama itusaidie kumalizisha zile miradi ambazo zimesimamishwa na koti. Kwanza niwaambie kwamba hiyo kesi ya kotini sisi wote tumetuenjoy. Na hii wiki hizo tuna imani na koti zetu. Tunajua kwamba hii wiki hiyo maneno ya finance bill na ile kitu ambayo ilienda kotini, court is going to listen to us in the inter-party hearing na inaenda kulift the stay orders ili issue. Eweche mamoko ma okutenore kod weche mag siasa moko kuom jodake kar chung bura manya Tike kaunti ma Migori okwedo ahinya telo mano mar duond burano mar UDA mar ODM kagilero ni telo mar duond burano osebedo kanyo katayo duond burano eyo ma ok orieyo makare kane giloso e chenro mag ndiko jokanyo mag duond buch UDA e gweng' ma Makalda e kaunti ma Migori. Jodak go ne olero ni ok gimor gi chenro mane oti godo e yiero ker mar Luo kagiwacho ni chenro no ne okwaki kod siasa mag ODM. Jokanyo go ne olero ni e seche mag siasa ne oserumo kendo sani gin geno dongruok kowuok kuom sirkal mano mar Kenya Kwanza. Bende gimedo ni gisewuok e ODM kendo giriwre gi UDA ka gigeno ni sirkal biro konyogi.
kamano ok wawach ni watano kata ni wakoro jotelo moko wakia. Wang'eyo ni gavana marwa en Ochilu. Tiya women rep marwa en ng'awa Fatuma Otiya nyaka MCA wamiyo gi luor. Kanyo jogik nyithindo kanyo Kenya National Human Rights ogolo jomotho e maandamano mocho timore cha. Iyudo ka ji 14 e gin nyithi luo te. ODM walore nyatike te odhi e UDA. Kenda chaka wacho ni onge kik ng'ato wuondi jo nyatike wan gima wadich nyithi nyatike odhi oyud tije. Beduru gi kwe. Dhot mar ODM watimore nade waloro gi kudho. Miluongo nano midwana wuoyi reno. Akiaye gimang'eno abondo. Iwinja gimang'eni kerno abondo. To wan Southern Nyanza ka waonge ng'ato. Iwinja maker mane nitie ma Southern Nyanza mano be giwacho ni ogidwar. Kono wato buru no lemo karango kamarwa ni ogidwar. Surely wawe uru bere joma ok inyal kawo gimoro amora te. Nyaka wae kata kergi ni ka obere Southern Nyanza. Idango bendi Southern ngina tools migogo kura kende. To positions to waonge go. Nokora magajwang jopiny mawuok Nyalenda B e county mano ma Kisumu nomojo resendo bila ma Nyalenda ka gin kod mirima tok lal mar japuonjre ma jegni 16 ma Lions Secondary School mano chieng' Jumapil kaluore kod min japuonjre no mano ma Tracy Adhiambo nowuok dalagi chieng' Jumapil ka nyaka sani poko winj humbe gino ma korono chuno mondo ondik dhoge mano e tesendo bilano ka jopiny to koro yuago rochruok mano mar arita kwe e gweng'no kanoloso e wachno jalup OCPD ma Kisumu Central lero ni achijno geng'ne tesendo bila ma Kisumu Central mano ka nonro pod dhi nyime mar yango kama japuonjre no nitiere. Ang'ise ni ng'isa ka ni bire odwa nikech nyathina olal tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo kore koyiena ni andonga biro mana kanyo ang'ise na dwaro nyathi taluongo jaduong' gweng' to go wadwa koro wakete machiegni awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi koro kose wakele Simba ka polis koro kwasekele gikinyne kiyojie to yienwa ni nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise arogolnwa go odhi osiemnwa kama nokete nyathi polis betero wa kando wabiro gi muolo kendo gi ng'uono to akwagi ni giwuo gi ng'ano gi kijana no mondo at least omiu kata direction locator kuma no dhi gi nyathino bogik we can trace wanyalo luwo bo man footprint bo dhi kata ene ipi to agol kata ken body to ayude mondo mi waiki en ok wadich gi nyathino to polise tero mana ni ongisowa ni right marube koro kunyal yudo nikech usebiro kama ng'eny. Security waonge go Kisumu ka koro mostly polise mineno kaka man Nyalenda giregi githago ji keche kibiro dwaro ni gimoro kethreni to gitimbi ni chalo mana raura kama mama nyalo lose nyathi maduong' moseromo kamano endo en gima lit kabisa koro wadwaro ni mondo wado camp ka en gima wachako sani wan gi suspect achiel gi achich achiel ma wan gi custody achich ni wacho nwa ni adier no dhi dala gi nyako no chieng' Jumapil nyako no nolal chieng' Jumapil kae to nitiere osiep nyako no mung'eyo moparo ni mung'eyo kuma nyako no ntie but en gadieri ni nyako no pok otho to paro ni nyako no osetho koro wan kode ka achich moro no nenre ni nyoyudo wach no moringo lal to wach ni koro waweyo ne jo CID mondo otim uchunguzi gi maiye mondo wang'e kuma wach no ntie ok wanyal wacho sani ni nyako no osetho kata ngima nikech pok wayude ok wang'eyo kuma entie. Bobo ke kaunti ma Kisumu ge ma Nyalenda B nyakoro magajwang kendo koro donjo e nonro mag duoko mag penj mago mag KCSE ma higa mokalo. Komiti mar od bura mano marango weche mag somo romo kod okwach kich kod duol mochung' ne chenro mag tudruok pacho ka mano Communications Authority ka jata tije mar CA mano Ezra Chiloba
olero ne jod bura ni duol mar CA onge koda teko mar gayo kuo mar penj mitimo e yor mbui ahinya kokalo mago mag Signal kod mano mar Telegram. Wadwa tudo achiel kachiel kod jafwambo marwa mantiere e romo makamano bende osebedo kanyo nyaka sani. Simfros Okinda, nyaka sani maling'ling gin mage ka nyaka sani wacho kanyo ni ero gin ok ginyal gayo kuo mar penj mano kakalo kanyo e mbui go mag Signal kod mago mag Telegram. Weche machalo nade kendo mose neno e romo makamano. Simfros. Erokamano ahinya Cleophas, mana kaka iwachono, komiti mar od bura weche somo motelne koda jaod bura Julius Meli gi kinde ni dhi nyime koda romo koda apisas mag okwach kich. Motelne mano ne giromo koda apisas mag duol mar tudruok mano CAK, kama bende koda apisas go notemo lero ting' magin godo e weche go eko mag geng'o kuo mar penj ahinya kinde ni nono kuo mar penj manotimore higa mar 2022. Wach maduong' bende koro jatatije mar CA mano Ezra Chiloba wacho en ni gisebedo ka gindhiyo cases mathoth ahinya mag jogo moloso account mag mbui mag oganda ka bende chakre higa mar 2021 giseyudo cases 98 kamoting'o 34 e higano mar higa 2022, 38 e higa mokalo ka bende kinde ni kata higa ni wach maduong' en ni giseyudo accounts 36 motelo ne penj mibiro tim higa nieri. Ka bende Ezra Chiloba wacho ni kata obedo ni gitemo mar temo gayo kuo mar penj e mbui ok en gima yot kaluwore ni weche mag lony manyasani osemiyo koro piny mangima odoko gweng' matin, gima nyiso ni samoro ok inyal gayo mokuom gigo mabende dhi nyime e mbui mag tudruok. To ahinya giwacho ni mbui no mar Telegram kaachiel koda Signal en wach mabende giseyudo ka pek nitiere kaluwore ni jogo onge koda apisas maggi matiyo pacho kama bende samoro nyalo konyogi e ketho moko kuom accounts miloso mondo miyo kony e weche mag kuo mar penj. Komiti no motelne koda Julius Meli ni dwaro ng'eyo ni tuko account 98 mabende koro osendhi mamoko kuom gi osekethi. Jogo manoloso accounts go osetimne gi ang'o mano bende makoro duol mar CA doggi kata gitamo ok ginyalo duoko penjo machalo kamano ka bende ok gitem wacho ni to ng'ikruok maduong' nitiere kanye ahinya en dhiyo weg accounts go kata mar ng'eyo ni to en ang'o momiyo ne giketo accounts go ka bende giwacho ni koro ok ginyal nyiso matut kaluwore ni magi en nonro mokwako pinje mathoth kuma kembe go wuoke mano kambi mag Signal, kambi mar Instagram, kambi mar Facebook, kabode wacho ni bedo ni ok gin kembe manitiere e pacho ka giyudo ng'ikruok maduong' sama bende koro gitemo mar mondo gindhi achije mag kuo mag penj gima koro bende koro CA bende koro chiwo paro ne komiti no mar mondo mi los moko kuom chike ma bende biro konyo e gayo mbui mag oganda. Gie sani giwacho ni gintiere koda chike go mag higa 2018 ma giwacho ni gin chike machon ma gie sani to lokruok osebedo mathoth kendo bende koro giyudo ka chike ma bende gin godo tamogi mar tiyo makare mar neno ni gigayo weche mag kuo mar penj. Komiti no bedo ni ne ok yudo mar CA koro singo mar biro kendo romo koda CA e juma manyien mar mondo mi giler moko kuom achiedh nade kata okang' magisekawo ne accounts ma bende ne giyudo ka itudo koda weche mag kuo mar penj. Gie kinde gi Cleophas bende komiti no dhi nyime koda romo koda apisas mar duol mar okwach kich ma bende koro gie sani wan kaka jofwambo golwa oko kaluwore ni moko kuom buchego dhi nyime e doho ka bende warito mar mondo mi ochiwnwa wach makare kaluwore koda chenro kata ting' mane DCI nitiere godo e weche mag gayo weche mag kuo mar penj. Bende matin kadok chien kanyo en ni Ezra Chiloba bende wacho ni nitiere dwaro mar mondo mi ochiw tiegruok makare ne jopuonjre kaachiel koda jopuonj e weche go mag tiyo gi mbui manyasani. Chiloba wacho ni piny koro dhi ka bende lokruok bedie ahinya weche go mag lony manyasani kendo piny Kenya onego bed achiel kuom pinje go ma bende biro loso yore mar neno ni gitiyo makare koda lony manyasani e bero chenro mar somo e pacho ka. Ka kamano aduogo kuom studio Cleophas. Erokamano ahinya Simfros Okinda. Kapok awe idhi inyalo mana leronwa ka sani nitiere kanyo nitie buchego mapod nie doho ponono ginyalo bedo buche maromo nade moyo prochiko ma Chiloba wacho kako suntiere mamoko bende mantiere kaeto bende gin gik mage wacho kotenore koda
tiyo kod mbui ni e yo makare. Jopuonjre gi tiyo kod mbui kendo kanya kama kuo mar penj wuoke. En ang'o ma giwacho mopogore ma jopuonjre nyalo bedo kata ni tiyo godo kata tiyo gi mbui ni e yo makare mondo ne kanyo ni gitiyo kode e yo makare kendo koti kode e yo mar kuo mar penj. Simfros. Erokamano ahinya Cleo, anya dok mana chien matin. CA wacho ni gintiere koda cases 98 kuom higni 3 mosekalo. Higa mar 2021 ne gintiere koda cases 34. Ne gitemo mar mondo mi gikethi moko pod giluwo nyaka kawuono. E higa mokalo ne giyudo accounts, magi gin accounts mag mbui mag oganda 38 kama bende ne gitemo pod gidhi nyime mar ketho moko kuom gi, moko giseketho, moko be giwacho ni otamogi ahinya mago mag Instagram kachiel koda Signal. Gi higa ni ma higa mar 7 penj maduong' pok ochak kata tim, to giwacho ni giseyudo pages 36 ma bende koro nitiere tudruok ma maling'ling nyiso ni nyalo bedo ni gichano mar kwalo penj mar klas 12 ma higa ni. Magi gin pages ma bende samoro yudo ka nitiere kinde moko ma uliekore ni oboke moro mar penj mar klas 12 ne kalo e mbui machalo kamae. Samoro yudo ka ng'ato oyawo Facebook page ma ondik ni leakage 2023. Koro magi e moko kuom pages magi luwo mar mondo mi gikethi kapok okonyo weche mag kuo mar penj. CA wacho ni onego oti koda lony manyasani e bero chenro mar somo gi kinde ni Cleophas onge kamoro amora kata chik moro amora ma nyiso kaka onego bed ni jopuonjre kata jopuonj kata Teacher Service Commission tiyo koda lony manyasani kata mbui e kinde timo penj madongo. CA koro chiwo paro mar mondo mi piny Kenya orwak lony manyasani kendo mar mondo mi oyudi yo minyalo tigo gi lony manyasani mondo mi ober weche mag penj to kwe thuolo ma bende nyalo miyo koro mbui gi itiyo godo e kwalo penj. Aya, erokamano ahinya Simfros Okenda. Waduogo iri mondo miwa mathoth kotenore kod wechego ka en nono wechego mago mag kuo mar penj no mar klas 12. Erokamano ahinya kendo waduogo iri weche manyien go mago mag kagi kacha duol kod mano mar oimore mondo wabed kod ng'eyo ni mage mantiere kanyo e yo makare. Nyakwara maga juang' mane makelo e giko waka uyuyo masani ka waduogo kod mathoth moiko ni e chenro ni mano mara migago kakoro sani beni medo mana kono wani yudo wa yo machalo nade. Ote thoth aduogo kodgi mana bang' yo ma wakaw sani. Kikidhi mabor kete Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Timo maber ahinya meher. Kama ne kakitimo. In kikitem kata matin miye lweti. Ok inyal timo kamano. Yawe nyathiwa. An nyaka wachne sarap chit adier. Abo wachone ni apek ti nyathi ng'at moro machielo. Nyako ni en ng'ama rach ahinya. Ene mano nego wuoda kae Harminda. Abo wachone ni an gi nyathi manok. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar. Chenro makawuono isironwa kod Equity Afya. Ani luonga ni Dr. Dan Odhiambo to a practice Kisumu County kae. Sana Equity Afya. Daktari vipi monwa kaka iluoko lak mabende wanyalo wacho kacha ni tooth scaling. Chik mar thieth wacho ni onego iluok laki after gimoro wacho ni 3 months. Penj laktar saa 12 odhiambo kik bai.
Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machiegni nyakoro mag juang' bed kodwa kendo nyaka gikon moro maroni pod ikete Ramogi TV iwinj kendo ine weche manyien mago mag migago ma pod biro ni achiel kachiel. Thoth Uganda jo-Kenya pod medo mana yuago pek mar ngima ahinya to nengo mwandu makoro chuno. Mano magikoni medo mana idho nyaka ne piny owacho mano mar Kenya Kwanza donje telo. Ma en kaluwore kod nonro ma otim kod kambi timo nonro mano mar TIFA. Nonro no bende oyango kanyo ni thoth Uganda ok omor kod osuru ma oketi e budget mano ma ikomenda ma 2023-2024 magiluwo ni dhi medo pek mar ngima ne jopiny kendo rocho dongruok mar uchumi. Kaluwore kod duoko mar nonro no, atamalo 61 mag jo-Kenya ywak ni nengo mogo oidho gi atamalo oidho ka atamalo 51 ywago nengo sukari, atamalo 34 umne nengo mar mauta ka atamalo 25 to ywago idho mar nengo mar mo mano mar tedo. Kata obedo ni atamalo 11 puoyo budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza kuom siro weche mag somo, gedo mag udi manengogi yot kod duoko piny nengo mag mwandu ma itiyo godo e pur. Atamalo 44 bende mag oganda jo-Kenya ogolo pachgi ka gikwedo medruok e osuru mag mauta, osuru ma oketi e mwandu mochuno kod osuru ma idhi ng'ad jotich mondo osir weche mag gedo mag udi. E wi gedo mag udi mane onyuolo twak mapek ahinya e pacho, mane onyuolo twak mapek ahinya pacho kae motelo ne somo mar budget, nonro mar TIFA bende koro yango ni atamalo 69 mag jo-Kenya pod othir kendo kod wechego mag gedo mago mag udigo, ka atamalo 24 koni en okang' mar miyo jopiny kit dak makare. Atamalo 54 luwo ni gin gadier ni ok gibi yudo udigo, ka atamalo 11 onyiso yie ni piny owacho biro miyogi udi, ka atamalo 15 to koni gikia ka gibiro yudo kata weche mag udigo bende koro medo mana bagni. Kama chalo nyakoro magajang kaluwore kod muoch mar monj makoch ma ichich ni itimo kod kweth jore mar Al-Shabab. Komiti matayo chenro mag arita aluora mano North-Eastern aluora ma North-Eastern koro bende manyo joma ichich ni tudore kod jonjore mag Al-Shabab. Komishona ma kaunti ma Garissa mano John Otieno olero ni gimanyo maling'ling e wi joma dipoka ni e riwruok mar kweth jore makamano mondo mi okonye nono kendo pedho jonjorego. Apisas mag arita mago koro jiwo jopiny mondo mi ochwal report mora mora manyalo konyo e apedha kendo pedho jonjore mag Al-Shabab mabende osebedo kanyo kamonjo gwenge moko mapachoka. Chenro mag arita bende medo mana jiwo e kinde ma monj osebedo kanyo kamedore e thuolo mar dwe achiel koro. Tuko na habari ya kwamba baadhi ya wale ya sababu ambao wanaoperate kwa wakati huu ni wa kutoka region hii, wako katika mstari wa mbele kusaidia wale ambao wanatoka katika nchi jirani, na tunawaweka kwa notice ya kwamba tutawasaka, tutawapata na tutawashughulikia kisheria.
Aya, kama chelo nyakoro mogi juang, atamalo 40 mar mine manie kind higni 15 nyaka 49 e pacho kae paro ni dichuo oneno ni bed ni irodhogi kendo ka gikoso e okenge ma opogore. Mae kaluwore kod lipot e wi chal mar ngima oganda e pacho kae manogol odiochieng' manyoro. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Dhao mag kit chwech kata gender based violence oyangi e piny mangima kaka midhiero marocho ratich dhano. Dhao mag kit chwech nyalo bedo e okenge ma opogore kama oting'o goyo ng'ato aching', rocho ratich ng'ato e yore mag hera, ma kama oriwo bembo, chuno ng'ato kod hera e kind mamoko. Lipot mar chal mar ngima oganda manyogol yango ni 34% mag mine oseroch ratichgi e yor gocho chakre kane gin johigni 15. Bende e kinde nonro ni, mine manie kind higni 15 nyaka 49 ne ogolo pachgi e wi ka bende ber ka joutegi rodhogi ka gitimo gima ok ber. Ka 34% mar mine paro ni ok rach ka irodhogi, poni giwuok oko mar keny kendo giterore kod chuo mamoko ma ok gin chuogi. 24% paro ni ber ka irodhogi, poni gibolo nyithindgi kendo wigi owil kod ting' mar bedo janyuol ne nyithindgi. Bende chiemo osewang'ni ka igalori kamoro kaka ng'ama miyo. Moko kuom mine 6% paro ni owinjore ka iduong'ogi matin ka giweyo chiemo wang'. Moko bende yudo chandruok e chiwo ratiro mag keny ne chuogi. Magi 13% mag mine paro ni ber ka irodho mondo gichiw ratiro e yo mayot. Duogo ot ma olewo 19% paro ni ber ka ithalogi ka gilewo duogo pacho, ka 14% to paro ni dhi oko ma ok ikwayo thuolo kuom jaodi bende ok rach ka uthine. 18% paro ni dhako ok owinjo duokre kod dichuo, poni temo owinjore rodhi ka 19% to koni dhako ma odagi tedo ne chuore owinjo mul dende matin. Mine gi mayie mondo rodh mon 51% wuokie gwenge ka 30% to wuokie bombe. Nyalo bedo ni in achiel kuom miyo ma oyie mondo mi rodh mon, koso in dichuo ma rodho dhako. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, iwinjo kanyo, Judith Omondi wacho kanyo ni nitie joma moko bende mako kotimo gik moko nego bed ni imulo dendgi matin. Kata kamano nonro gi jolony nigi paro ma opogore kanyo. Mano research nonro osewacho. Wadhie kama chiel nyakoro mogi jango komayudo kanyo ni anyuola moro e gweng' ma Keburo, mano e kar chung' burano mano ma Aldai e kaunti ma Narok, ywago ratich nyathigi mano ma ja grade 7 mano mi kung mano malit e skundgi mano bang' goyo koko e klas. Jonyuol ne bende koro koni lwet japuonjre no ma jahigni 13 notur kendo ne nigi hinyruok kaluwore gi chwat mano miye gi japuonj mare. Kotele kod jakom mar riwruok mochung' ne ratich oganda Simon Nyoros ne kaunti no bende ne ochiwo twak mager mano komiyo jogo mantie migawo mar somo. Mano bende kawa wacho ni jopuonj no onego kaw ne okang' mager. Tutaka kuja jioni, kaniambiwa nimeumishwa na mwalimu. Nikampeleka mtoto hospitali Kaptumo, nikamtipu mtoto. Usiku akaniambia nasikia mkono inaniuma. Aliniambia anasikia uchungu. Kufika hospitali, daktari ndiye akaniambia enyewe hajaumia sana. Kurudi on Friday, ndiye akaniambia ameumia. Mkono ilikuwa imefura. Ndio tukaenda sasa x-ray, akapigwa picha na akawekwa plaster. Mwalimu alisema tutakutana kotini na niko na uwezo ya kulipa mtoto. Nikaambia unaweza lipa mtoto? Akasema ndio. Akaniambia enda penye unataka. Hapo nikaambia my sister, let us take action. We take our sister, our daughter hospitali. Tunawapatia serikali siku 7 kutokea saa hii leo mwesabu shika vidole, na isipofanyika hiyo ile maandamano ambayo tutafanya hapa hamtawahi kuona, hamtawahi kuona siku nyingine. Kama chal nyakoro mogi juang' min nyathi ma wuoyi ma jahigni 3 kod nus mano ma oyangore ni ne obambi kod wuon mare gweng' ma Kuria dwaro ni obila okaw okang' ne dichuono. Kaka jafwambo marwa ma Migori Jojo Malero
joked ne ratiro mar oganda bende koro owuok oko mar kwedo tim makamano. Kalure kod min nyathi ma wuone ma jigni 3 kod nus ma ichigo ne obambi kod wuongi e gwego mag Nyabokarangi sab kod Makuria West ma bende wamiyo nying kaka Yvonne Marwa ne gibedo kod chonyruok kod wuon pargi tarik 24 mar dwe mar 4 mar higani kendo ne owuok modhi thurgi kane we nyathini kod wuongi. Baba akamkatalia akasema, hivi siwezi ondoka na mama yangu, mama yake niondoke na hao wengine, lakini mama yake nimwachie. Nikarudi nikasema nipatie mtoto niende naye. Akaniambiaje, huyu mtoto hauendi naye, kizubutu kusema hivi mimi nitakukata mapanga sasa hivi ndio usindo kusema hapo. Marwa wacho ni tarik 25 dwe mar 4 mar higani e seche manoriko ni owuok osiptal ka oduogo dalagi e seche ma piny koro ne yuso ema ne opoko yudo ka nyathini ma wuoyini mane oweyo kod wuongi ne ywak e rangach. Nikawa natoka hapo hospitalini, nikaenda nikauliza dada zangu, mtoto huyo aliyeko hapa nje ni wa nani? Sasa kwa kwenda kuleta hiyo direct nikakuta huyo mtoto ni huyo wa kwangu, alibakwa na baba yake. Alivyobakwa na baba yake nikaja ikafikia akabeba huyo mtoto akampeleka nyumbani kwetu. Marwa wacho ni ok ong'eyo gima ne omiyo wuon pargi ne nyalo timo tim anjawni ne nyathine ka wane yande ne oneno ka ohere ma oloyo ka nyithinde 2 mamoko. Nikoromea wala kumfanyia chochote. Mgogoro wenye tu nakutaga, yani kimfano nikiugua au hao watoto waugue, hapo tu ndipo natokezea, sababu anakateti hana pesa ya kutibu, bora mtu afya azike. Anakuonyesha kabisa sehemu ndio hiyo hapa, nitakuzika hapa lakini sina pesa ya kupeleka hospitalini. Lipot mawuok e migawo mar thieth yango ni nyathi ma wuoyini ne oyudo hinyruok maduong' kendo ne otimne bero e osiptal Huduma Migori Level 4 chieng' tich abich juma mokalo, to bende odhi nyime kod yudo thieth. Jakedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori Seth Midenyo wacho ni gombo margi en ni otim nonro mapiyo piyo kendo koro kawo okang' mar chik ne achijni. P3 kosejazi to koro mano en adiwe manyalo miyo polis kata investigating officer thuolo mar dhi mondo mi on the achich mar timo tim machalo kamae. Midenyo wacho ni cases mag joma chuo mabamb nyithindogo ma jowuoyi osemedore, kata kamano tin-gi emigo lipodgi. Nyathino notemo explain gima notimore. Babagi ne nonindo kode yo kamodhi godo oko maduong'. Sodomi matimore ne nyithindo bende are rarely reported unless ni extent magalagala machalo kaka mae. Jatend obila sapon Makuria Eskeleti Kimaiyo wacho ni kes ni gintiere godo, kabende gima bedo ka girito en mondo koro tim bero ne nyathi ma wuoyini, kabende bang'e giyud lipot mowuok kuom laktar mondo kako obila gikaw okang' mar mako wuongi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Moge Jwang' weche moko lit, wacho ni moko lit tok chwer remo, pek to bende dhano ting'o, moko bende tek mana kaka ng'ade kok punda. Wuoro weche matimore kanye kaunti no ma Migori. Jojo mero kamane nyako msigana makare ahinya mikelonwa wageno gidhi yudo ratichgi mano kotenore kod weche makamago. Kamachielo Nyakora Moge Jwang' e wechego mago mag somo wadhi bedo kanyo ka warango gigo machalo nade. Piny Kenya medo mana goyo okange mopogore opogore mano machopo kare lek mag nywando somo mag alwora e chenro mag somo mapacho kae. Jatend migawo mag weche mag somo Ezekiel Machogu oyango ni chenro makamano ni kare kendo mar chopo singo mane pinje ma jokanyo ne oketo e romo ma Berlin ma higa mar 2020 kod achiel madwaro ni chenro mag jopuonjre nyaka nywak kit somo mar alwora kochopo higa mar 2025. Machogu nolero kanyo ni piny Kenya bende oketo maino mare mar neno ni chenro mag somo e pacho kae onywando koda ka chenro mag reso kor lwasi. Machogu ne oloso e mbalariany ma Kenyatta. The ministry aims to inspire students to take informed action and be advocates for climate justice. To support climate education in training, the Ministry of Education has focused on several key initiatives
Firstly, the news has worked to develop and update educational materials, textbooks, and teaching resources that integrate climate change topics across various subjects. These challenges undermine your rights, your dignity, and your potential. But you are not only the only victims. You are the agents of change, the catalyst of innovation, the champions of hope. You have the creativity, you have the energy, you have the passion and the courage to demand and create a better future for yourselves and your communities from where you come from. Kama chala kromo ke juang derepe mag nyamburko mag jowuoth jorimba piko kod jowuoth e kaunti ma Busia medo yuago pek magikale kalore kod medruok bech mauta. Giyuak ni okang ma piny owacho kao mar medo bech mauta hinyo jopiny ni mar mwandu bende koro bechgi omedore. Moko kuom jopuonjre mano madok e sikul mano chopo e kar nyamburko ka disen nyamburko mano e boma ma Busia oyudo ka nengo mar wuoth bende omedore. Mtata na shukuru kwanza kama seneta hapa wa Busia, seneta hapa Okiya Mtata. Kama serikali huyu Mtata alienda kwa bunge ni kwa koti. Akafanya nini? Akasemisha hiyo vitu. Isiende na bado inaendelea. Serikali hii inaonekana imeenda kando kabisa. Haifuatilii maneno ya jamii ya wananchi. Tumeshindia tu uji ndio tunazindianga tu kila siku tangu asubuhi bado hatujakula. Hii kikao msingi 20 ukienda kwa maandari wanakuambia shilingi 30. Sasa tunaomba serikali yetu atupunguzie mafuta, wateja wetu warudi. Sasa kuna Kisumu ni shilingi 500 na ilikuwa shilingi 400. Ambapo watoto wa shule kama siku ya leo wamefinyika sana. Bei mafuta imepanda juu. Mtu hataki kutoa pesa. Magari yenye tunaendesha ni magari za loan. Wenyewe wanataka pesa ya kulipa loan zao. Tunaumia sana. Tunaomba serikali tuangalie. Pia wale sisi wale wadogo kabisa, unga umepanda, kila kitu kimepanda, sisi hatuna mali tunatolea. Sasa wao waangalia watu wa juu. I've just parked my car now because I was not afford to fuel my car. Kwa hivyo tunaomba tu president afanye jambo kuhusu hii mambo ya mafuta. Ajaribu kubalance ndio kila mtu aweze kupata kidogo. Kama chalo bere nyakora mage juang iwacho kanyo iweche bende kathoth ka gintiere kar kanyo warangane ni jopuonjre to yuak e yo machalo nade. Jopuonjre oyudo midhiero kendo gimedo yudo midhiero mar chopo e sikundegi mano bang' yweyo mar dier tam kata mid tam. Yangore ni yudo nyamburko mar tero jopuonjre sikunde obedo matek mano kaluwore gi nengo mauta makoro bende ni malo. Weg matatu moko kuom gwenge makoro bende omedo nengo wuoth gi ata malo 30 mano mar chopo dwaro mar nengo manyien mar mauta masani omedore kendo rocho ohala magi. Jafwa marwa e kaunti ma Homabay Ali Abich lero mathoth. Etesende nyamburko e boma ma Homabay kod ma Migori, jopuonjre chapni mar idho nyamburko kagidok e skunde mopogore magisome bang' bedo pacho e yweyo mar kor tam ma okawo jomachiel mangima. Jonyuol ma bende nowuok kod nyithindgi e udi kaduokogi e skunde magisome chunygi dang'ni kaluwore gi nengo wuoth ma omede ka opim gi kinde mane jopuonjre dok pacho e yweyo machuok mar kor tam. An kwayo mara kaluwore gi ngima moidho akwayo serikal nikech kasa ni fuel noidho ma mondo mi andho michopo Homabay en siling 500 kan gi nyathi ma pile biro ga gi siling 300 kawuono en siling 500. Ok ang'e kata kaka ang' nachop gi nyathi ne skul tidware skul bende kiny ma ok olewo. Kora kwayo ka fuel nyalo dok piny na serikal ka winjo ka to jopiny ywak kata raia ywak manoga ko. Moko bedo mayot no ahinya kaka wa jonyuol ahinya kata kwa biro kaka sani koro one stage ka wakelo nyithindo mondo dok skul sama wuoye ka ne an go wadwa masemo Eldoret ni wakelo ka
geche opong' kendo wan gi jam makata kumineno e toke kani nyithindo pod rito mwakia ni ang' ne gidhi sadi to kata mana weche mag wuoth bok yot nikech kata mana feyo medore mopogore kaka nyuma pare chien kucho. Ka nengo mag gigo ma ochuno ma jopuonjre dok go e skunde ma gisome bende giywak ni idho malo e dukni maonge kaka ginyalo konyo nyithindgi e skunde yo mowinjore. Nyathina ni Kisumu Boys to ka dhi e supermarket tayudo ka bech gik moko idho madhier andasi nan gi siling 10,000 achalo mana taka mbele jo supermarket gik mang'iewo thin kabisa ne nyathi. Omiyo wawinjo matek wan jonyuol kweli wawinjo matek sana wakwayo ni sirikal marwa president marwa Ruto one kaka garama nego waka. E seche ma jonyuol to ywago pek mar ngima kod nengo wuoth ma omede, riwruok mar weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Homa Bay ne obedo koromo margi kendo ng'ado mar medo nengo wuoth chakre kawuono kaluwore gi nengo mauta masani ni malo. Kawuono wabedo gi bura kendo waamua ni wadwa ni wamed fare mar wuoth kaluwore gi kaka sirikal osemedo wach mar usuru e mafuta. Yudore ni mafuta komedi to gik mang'eny kata mwatiyo gi mtokni wa be nengo gi medore. Pok wamedo bei nyaka ne chakre 2019. Wasebedo kimedo mafuta pile to po wan kaka jo matatu pok wamedo bei. Koro sani gima nochuno ni mondo wamed bei en ni omednwa go malach king'iyo 16% en percentage maduong' ahinya. Koro chuno wani nyaka wamed bei kendo wakwaya ni abiria wa be mondo nyaka koro orumia wa nikech iyudo ka most of members wage gin joma nigi loans. Ofiswa kama wabede ywak nitiere jo tich wegeche ywak ne nitie no winjo ywak en moro nwadhi ofis sako mwabedo kodgi piny mwa discuss gini kaka en kaluwore gi nengo mafuta spares magari gi gima jowa be dhege ot nikech wan gi families kendo mata kata jogeche jotendo be nyaka bed gi moro mwamiyo gin at the end of the day. Bende weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti ma Kisumu kod ma Migori okone jowuoth mondo oikre nikech sani koro chunogi mar medo nengo mar wuoth e apeni mopogore ma gitiye bang' ka piny owacho medo osuru e nengo mar mauta gi 8% ma koro chwale nyaka 16%. Chon nyocha wakawo Migori siling 700 sani chuno wani wakete 800 to tamo jawuoth kaka gol koro chando wa ahinya gi jawuoth. Omiyo wawinjo matek ahinya koro wakwayo sirikal kanyalo opunguzwa na maisa matin kech wadon wakawe 800 jawuoth pod wajono ogol 600 koro hinyo wa kabisa wamede nikech mengo mar fuel omedre koro momiyo chuno wanyaka wamede wan matek kabisa kaka transport sector ok odhi kodwa maber nikech fuel omedi fuel ni malo kabisa. Bang' bedo e yweyo mar kor tam kuom thuolo ma juma achiel mangima, jopuonjre kod dok ayanga e skunde ma pacho kaendi e seche ma jonyuol to ywago kaluwore kod pek mar ngima masani koro e yedhe pacho kaendi ka jogo eko manie sekta mar matatu to wacho ni chuno mondo koro gimed nengo mag wuoth kaluwore kod nengo mar mafuta mani malo e pacho ka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakuramogi Juang kama chelo kama ve kaunti ma Kiambu koke kaunti mano ma Homa Bay. Wairo kanyo ne governor ma kaunti ma Kiambu Kimani Wamatangi ochako chenro mar chiwo nyithi gwen 10 ne miyo ka miyo modak e gweng' ma kono mano kaka yo mar chako ohala matindo mondo mi gikonyre godo kigin. Chenro ni mano chako mano e ward malari Kirenga dhi kawo omenda maromo $2 billion mano pogne migawo mar pur e kaunti ma Kiambu ka giwacho ni gibiro tiyo gi omenda go e yo makare. Jopur mana yoro nyithi gwen okwayo piny owacho mondo oyawnegi kambi mar rego chiemb jamni mondo duok chien pek mar nyiewo chiemb jamni kod gwen. Kibanda chetu ya kuhakikisha kwamba ile chakula hapa sisi tuko na wakulima wanakuza mahindi ikimalizika tuko na ile yenye imeharibika, ingine imekauka, ingine haijakomaa ya kutosha, hiyo ndio tunafanya grinding, alafu tukisiaga inakuwa pati ya chakula. Zile raw materials zingine tunanunua hapa, so ile factory yetu tunakusudia Mungu akitujalia kati ya mwezi wa Disemba na mwezi wa pili mwaka ujao tutakuwa tuko na factory hapa ya chakula. Karanga ndio ni watuze wakwe wakubwa ndio nipate mayai niweze kuuza nijitegemee.
Tutafutie pahali pa kuuza mayai na kuuza kuku zetu zikiwa kubwa, na mayai yetu kuku zikitaga tuwe tunauza ili wa familia zetu ziendelee. Consider that we're going to have different places to make sure that everybody who is in need is able to will be able to or we are going to empower them. Tutahakikisha ya kwamba hizi pesa zimetumiwa kulingana na sheria na kazi yetu tu ni kuchunga hiyo mali itumike kwa wananchi wao. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Star 334 hash bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill. Kasto iyier kama ondikni KPLC. Anyo koro mogi jongo seduo karka mondo koro akoni weche mag tuke ne giwacho nade. Johera mag club mano mar Kakamega Homeboys nopong'o ndara e boma mano ma Kakamega ka girwako club no mano bang' Homeboys loyo club mar Tusker kendo kawo kombe mano mar FKF Cup. Johera mag Homeboys